E paw tuke kawuono wan gi klab mar Tusker FC moidho nyaka e thuolo mar abich e chung' mar klepe e lig maduong' ma pacho ka tok loyo klab mar Bidco gol 1-0. Jatugo Dennis Oala Karawalo nomiyo Tusker golno makende e dakika mar 3, golno makoro chwalo points mag jolos kwongo nyaka points 12. Komachielo klab mar Bidco olo tukgi mar ariyo season ni kuom tuke 7 ka gimako thuolo mar 6 point 1 tok Tusker. Kakamega Homeboyz omako thuolo mokwongo e chung' mar klepe point 1 nyim Gor Mahia. Amepanda uzuri, letea chini kwa chini. Jonas Dennis Oalo Ochieng alifunga kule Kakamega na ameaminiwa kuanza mechi ya leo na Charles Okere ambaye sasa amepata goli. Dennis Oalo Ochieng. Charles Okere anashukuru kwa kile alichokipata mapema kweli kweli, dakika ya pili ya mchezo. Kazi nzuri, ameoverlap pembeni Dennis Wanjala na kuweza kumlisha uzuri Dennis Oalo Ochieng. Alianza kule dhidi ya Kakamega Homeboyz, anakirudia tena leo dhidi ya Bidco United chini ya dakika 2 tu, ikamaliziwa na mchezaji Dennis Oalo Ochieng ambaye aliishia kuimalizia nyavuni uzuri. Ni kazi safi ame E kindeni ma Team Kenya, jotugo manigi ng'ol mar winjo timo ikruok ne tuke mag